gine parliament gine tiesi to gine mar gibiro mo gine wan koro rachwan marwa rachwan ni koro wan gi employers 48 mane shida ma wan godo koro nikech jogi ekie mane ondiko wa koro wang'e kumwa wadhiye kuma ne gidwa tero wan wakuongo wadhi e county cha macha to ne wasedagi kata governors noseng'e ni wasedagi ne ok wanyal yie ni gidhi e county kapok pesa gi nowuok. Wachiegni tieka no kadak kodonga beach kanyo kang'eny. King'iyo wachni malong'o, ere lesson kata puonj mo jobed ni jogo ma bende keto chikegi kendo tayo kengegi mag ndiko kendo keto tich jochiw thieth gi, ere mo jobed ni gipuonjore kae? Ing'eni chiwo thieth en ratiro mar ogandawa. Article 43 owacho ni every person has a right to the highest attainable standards of healthcare. Thieth ni eri governor ok nyal time, chuni nyaka ndik ji madhi time. Puonjo monego bed ni gipuonjore ka en ni onego bed ni wang'iyo kaka oganda wa grow gi disease burden mar each county to i-projecte gi number of staff midwaro mondo konyi ikel health ne ji. Mane gima lak. To another thing onego bed ni gipuonjore ni oganda wan ji achiel. The fact that ni nomiyi telo ok onego bed ni ibedo ni in mkora kata idwa ni mondo inind ne jowadu sana. Seche minindo ne jowadu kata na quality of healthcare ma Article 43 wacho cha ok nyal yudore.